to iyudo ka gigo nitie moko ma osebet ka jopiny yudo, especially koro gimiluongo ni zero rated tax. En osuru atamalo mar zero. No. So we don't say it is not taxable, but we say it is taxable at 0%. Koro, samori winjo ka argument is in the streets near. Kata jib pingre street ni, gino onge osuru. Gino nigo osuru at 0%. Iwinjo, mane rate mare, to mani osuru ni. To engi maana mare. Tiende niya, in gicha, iketu 0%. Tiende ni ka uso ni 100,000. Tadhia kitu 0%. En 0 shillings. Donge. To chiko yiena. Nadhi klema 8,000 moro mawacho ni chien kacha be kana nyipo chien kacha. To nego bedni 8,000 ni akwonga kawe eka modonga miyo sirkal. In monego bedni miyo sirkal en 0. Okay. To mi claim mane miyo sirkal chien kacha kinyoro materials iduoko ni 8,000 cha. Tiende ni 0 minus 8,000 is negative 8,000. Gima negative 8,000 nomino en niya. Sirkal nigi gopi mara 8,000. Mano gima koro sirkal temo dilgo ni ok gitimre nade, ok gidwar. Emo miwinjo ka gik moko gole zero rated to exempt kanya biro bire kwachopo mbele. Koro gima temo nyisi kanya ne mano bende another thing ma sirkal temo ng'iyo ne gitemo dino wach mar ni ji claim maisiko mnani sirkal is owing me this. Sirkal nige pesa na makama. Sirkal nige pesa na makama. Kolu nige yore magangowa magusuru. Tinani tax expense. Sirkal manoko gidog jokwano. Ilungo ne tax expenditure at the national level. Iwinjo. Mano bende gima sirkal temo dilgo. Ema miwinjo ni moko gole zero rated. Mando kik bedi ni 0 minus 8,000 is negative 8,000. Obede brand ni 0 minus 0 is 0. Onge ngama owadgi. Iwinjo. Koro therefore, mano bende gima sirkal ne temo timre nade. Magi gine part of the chike finance bill. Gik mi penja improvement mag collection of revenue. But remember, magi chike milose bunge. KRA tije en mana timre nade. Luwo chik cha